Kamoro moro ma intie jara Malolwe TV en kinde makare ma indie chenro mar kuku mar wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeff Olumba kaka wuok e Lolwe TV. Odiochieng' ma kawuono antiere kod jatelo mochung' ne joma ng'eny e od bura noero mar kaunti mar Homa Bay. Achiel kachiel wadwa rango weche mopogore opogore koni kod kocha motenore kod weche mag dongruok bende mar Homa Bay County. Abiro miye thuolo omosu kaeto nyisu nyinge kaeto abiro dhi nyime kod chenro machalo kama endi. Arwaki jatelo. Erokamano. Mos oganda. Oganda wa kendo jokanyanam te adwa moso ni oyawre uru. An iluonga n'Ogendo. Ogendo en MCA ma Kwabwai ward. Kwabwai ni Indhiwa. En one of the wards e Indhiwa. Yes. Kendo an majority leader e County Assembly ma Homa Bay. Erokamano. Erokamano ahinya Ogendo kendo arwaki agoni erokamano kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar chopo e studio mar Lolwe TV. Ogendo kwanyalo chako kaka bende in ng'ama noyier kaka majority leader manyiso ni ichung' ne joma ng'eny e od bura mar Homa Bay County. Inyalo nyiso ni to Homa Bay County dhi nade? Sani eri koro governor masani ochako term mare mogik. Inyalo wacho ni to Homa Bay osebedo ka dhi nade kichako kod weche mag dongruok? Ung'eyo ni e kanyocha second assemblies obiro ma wabedo sworn in September. To nyaka ncha wachak tich sani chiegni en dwe mar abich. Ka governor bedo sworn in to governor Cyprian Awiti nowacho ni wang' ni odwa nowe ling'enyo. And ling'enyo mare oweyo mana ka luenje matindo tindo madwa bedo kaka county assembly kata members mag executive waketo aside to wachiwore ni watiyo kanyakla kendo wakonyo governor tich. Homa Bay County problem aponitie ung'eyo ni counties pod bedo frustrated nikech pesa ma kata sane Jeff wane dwe mar ariyo to pesa mwarito mondo bi e county manare current ok development money manare current machuka recurrent and pesa ung'eyo ni keloga on monthly basis to recurrent mirito en ma December emirito sani uchako kata rito mar higani eri pok waneno to ma pod recurrent manyiso ni en mana gimi nyalo tigo de keto fuel timo gik machalo kama to ok weche mag dongo exactly ting'eni gima jok manoyiero wadwaro malich en dongruok. Koro ing'eni kawuono wanyalo keto e ng'ut governor tol ni governor nyaka wadwaro neno development kadhi mbele. Wambe nyocha wawacho ni this time nikech ing'eni kancha watieko term mokwongo ne nitie ywak mang'eny ni contractors ok nochul. Koro ne ji okawo advantage nyaka joma ne ok otiyo modonjo ni gin contractors manotiyo koro dwaro chudo. Koro jomoko be gogo mana propaganda jomoko biro romo address media ni wan kaka contractors wan pok ochulo nini. Koro ing'eni mago nchome wawacho ni hapana, this time wadwaro ni ka wadhi e project A to wadhi e project mwang'e ni pesa ne donjo so that watem watiek then we move to project B. Kwa wacho ni wadhi e roads 12 kilometers per ward. Wadwaro ni those 12 kilometers roads per ward pesa gi nitie kata gine ma pesa gibiro warito no. So contractors itere tich gitiyo maka gitiyo gi gik nus temiyo gi part payment mondo facilitate gitiek ma bende ne nyalo tieko koko miye part payment be tieka to wadwa ni ka gitieko te chulo gi kwa tieko to wadhi e pi mane gima wadwa temo. Nikech temo wacho ni chien koja chande gima ne okute maber en ni ochako projects moko kane ukng'eyo ni to bende omenda nyalo wuok chon mondo mi uchul gi ka budget osego ni this 30% the development. Koro ing'eni ni nyalo tiyo kirito ni development money biro up to that 30%. Idhi yudo ni development money obiro up to 6%. Ing'eni jinegi ni chiemo mano kore wach madhi mbele. Governor ochamo pesa, Kiang'age ne ochamo pesa to pesa mani rito no ema nokobiro.
financial year manyien obiro, budget nitie manyien, iwacho ni pesa nitie treasury, ni counties makama kia county ni odwoko pesa, onge modwoke nikech onge ng'ama de yie ni dwoko pesa. Pesa kata kawuono Jeff, Lolwe TV ka ni uji adek gi une makata mana milion 4 odonjo dusane. In the next 1 hour i milion 4 oseyudo tich, ma ok do wach in cash, idhi go simbe kama be mokwongo jogowi kwongo kawo bathe gope maungo. So we cannot say ni kia ne pesa turi ni Homa Bay County nene ok nyal tiyo go ni koro dok. The national government frustrate counties and gimiluongo devolution ni ok gidwar. Mano be momeyo ineno ka giketo mana pesa matin mondo kik operations ma counties dhi mbele, mondo wabed like their subordinates. Seche mineno kwasagi wakwagi watimo ang'o gini ka, mano morgi nikech gidwara way mamondo wanango tiendegi. Yes. Miwacho ni maendi emosebedo ka kelo ng'ikruok maduong' mokale gwenge koma. Ma e tabu maduong'. To koro sani iriyo winjo kiwacho ni sani pod urito recurrent expenditure. Ne oganda ma bende samoro ok nyal winjo recurrent en ni en ok odhi e weche mag gerruok mar piny. En odhi e weche machalo kaka samoro ket fuel e gari, samoro tim achiel ariyo adek ochul ng'ato. Iparo ni ka dipo ni omenda obiro to gin weche mage ma umiyo pek ma udwaro ni koro iwacho ni awiti dwa keto nyadhi, odwa we nyadhi makende Homa Bay County, iwacho ni un kaka jotelo mag MCA useriworu kanyakla mondo mi uneni utiyo kanyakla kod governor. Gin projects mage ma umiyo pek ma bende udwani mondo mi utime higni 5 gi kimabiro. Jeff, samancha ne wa campaign. Wan kaka county assembly e od bura ma Homa Bay ne wan members 63. Out of the 63, ne waduogo ji 10. Sama ne waduogo ji 10 ne, ji 53 ne ok oduogo. Ji 63 ji 10 moduogo. Ji 10 moduogo. Maiso ni 53 ya ng'oma samoro notimore. Adwa na pimni ne lweny mancha nitie. Japiny gi mancho dwaro malich. Ok en dhok mane yang' e liete. Ok en sanduge minyiewo ne joma tho. Ok en the number of funerals manye attend. Ok gin arus manyigolo geche odhiye. Jopiny odwaro yo. Pi. Osiptal. Gi skunde ma jowa some. Ka infrastructure ber. Gionge kitabu. To the moment ma watugore ni ok waloso yorewa, to kata mana kawuono an to nyapo bero maber aduogo. Api bedo maber koso ni tiyo tich maber. Let me tell you, kaluwore gi kaka nyo chalo oko ka, an adwa wacho ni awi be nyo medorego. Nikech awi no doj. Nyo tek. Kumi no dwa mokelo. Gima jopiny nyocha dwaro. Dho an, tadwa wacho ni nayombo gi percentage malach. An gadiri ni out of joma nachungo all the times na hit 50+%. Agirwa mar ODM ni binga dhano nyochunge malaro mana pare ward. Number 1, I got very many votes. And na hit 50+1. That is what I wanted. So jowa mamoko to nitie ng'ato mane nyalo yumbo kata gi 25%. Nikech namba 2 nigi 22%. Tige 25%. In far much below the margin. Ma kupone de uchung ji ariyo, joma nok dwari ka okworore akwora nikech joma nochung thoth ema yudo 75% to nyok dwari te ma de gichung ng'ato achiel dogo i piny. So ing'eni mako gik ma bende nyotimore ka. So ok dwa gombi ni wang'ni wachak wabed gi tabu. Priority mokwongo Homa Bay County en P. Priority mar ariyo hospitals. Gimome waketo pi ema onge ahinya. Osiptende to nitie. And improving these hospitals. Mondo wa improve the standards. Ka Homa Bay County referral hospital obedo improved to a standard maber. Wan gadiri ni ok wabibedo gi shida. Yore. Road network ma Homa Bay kidhi kata dho nembegi ok ber. So this time ka gavana nyo wacho ni jothurwa an we uru ayak tich nikech an ok adog chung. Ndalo mana tiyo mar stops na onge gi paro mar chung to na tiyo ne jo Africa te. So sani
weuru atine joma bei mowinjore, nikech last time in my first term mano gavana wacho, natiyo taparo kaka wadhi e siasa, to kawuono tadwa tiyo kaonge paro nadok chung'. Koro ka uyie miyauru support mondo mi wati kanyakla mondo ageru. Ing'ene jomogero to wan, nikech wan ema pod wan gi interest mar chung'. Mondo ageru ka chieng' moro udhi ne jopiny to un gi gik munyalo chung'ie. Wan mane mwadwaro. Pero kama nya Ogindo wabro kayo yo matin kaeto waduoge thuolo mar ariyo ka bende wabro dhi nyime achiel kachiel kod weche ma bende pod nitiere kwarango gwenge mag Homa Bay County. Winjo ka Ogindo wacho maber ni ne gintiere MCS 63 e assembly mokalo 53 duto ne odhi dala. Mano ero en wach mapek miwuoro. Maendi en kuku mar wach. Kamoro moro ma intie jara Malulu TV, maendi en chino mar kuku mar wach, waduogo e thuolo mar ariyo. Achiel kachiel ka koka idonjo, wantiere kod jatelo ma bende ochung'ne joma ng'eny od bura maduong' mar Homa Bay County. Achiel kachiel abro chaka mi thuolo mondo mi onyisu nyinge, kaeto bro dhi nyime kod twak madhi nyime kaendi motenore kod gwenge mag Homa Bay County. Achaka rwaki e studio jatelo. Erokamano. Chaki ulne oganda wagi kinyinge. Erokamano oganda wa, adwa mosu kendo ni mirembe uru. An Ogendo Richard Ogendo en MCA ma Kwabwai Ward e Ndhiwa kendo majority leader ma Homa Bay County Assembly. Erokamano nya Ogendo, achaka rwaki achiel kachiel. Waduogo kaendi ka bende warango weche go mag dongruok. Nowacho ni sani uru kaka Homa Bay umeyo pek. Wach mar osuptal nitiere kaendi, nitiere weche mano osewuok chien kocha chande ni osuptal nitiere to yedhe kata yien ne onge ma jotuo nyalo konyore godo. Wach ni eri sani nyalo nyiso ni to state mare chalo nade, oselokore koso podi? Ing'eyo ni moko mane wacho ndalo siasa ka. Moko be ne gina siasa. Like wachako gi Homa Bay Referral Hospital. Kawuono kidhi e iye, though to some extent ok nober ahinya, to kawuono to wan gi lokruok mang'eny. Tong' ni ne lokruok onge Homa Bay, though ji ok ling' dikuri winja nduri e ndara. But all the same, wang'eyo nyocha last week eka nyocha ne His Excellency the Governor through some donors ne okelo ambulances ariyo manyien, Land Cruisers. Machiel nyocha notera Ngwe Sub County Hospital, achiel nyocha oter Kindu Bay Sub County Hospital. Sani all our sub county hospitals negi ambulances. Eka our referral hospital bende nitiere gi around 3 ambulances if I'm not wrong. Though githoth to manie condition manyalo tiyo maber. Koro an gima atemo kwajowa en ni kik wago koko ni sius ma wan be waneno ka lokruok betie. Team ma sani ne governor oyiero ma tiyo kaka minister mar health gi the team ma gitiyo godo pok waneno richo kuomgi. And Professor Muga ma minister mar health temo kabisa ma pok waneno gima diang' wapine go down ne ka to gidwa dhi marach. Miwacho ni sani rito gik moko ber ma ka uneno to diponi usegolo ywaku. To nyisani to wach mar MCS kaka in ng'ama telo ne joma ng'eny od bura bende nitiere wach mar rango kaka county tiyo. Wach mar oversight nyiri samoro kelo weche kiwacho ni samoro MCS dhi to ling kata ginindo kona achiel, ginindo gi sirikal matiyo. Mondo mi kik giwach ni sirikal maendi okutimo maber, maendi wakwedo, maendi wakwedo. Wach machalo kama maendi ne obedo tabu ahinya e tam mokwongo kane wabedo kod weche mag sirikande mag gwenge. Sani nyalo nyiswa ni ochopo kanye. Bende un kaka in ng'ama telo ne MCS gi jok mang'eny od bura bende uketo sirikal mar Homa Bay tesre murango ni woyo dwach jopiny en maendi to maendi emotim to maendi ok wanyal timo nikech samoro omenda we wakete wachore nyimo bro time mbele. The assembly oversight trial itimo at committee level. And king'iyo jogewa this time
joma nyoyier manobiro ma wantiere go assembly owuok oko ni gidwa tiyo tich nikech ging'eyo gik ma nyo giwacho kaka moko nyo propaganda to nyo gi survive go gin be ging'eyo awe tiyo gi gin wambe wang'eyo sani because I'm part of them ni the same propaganda ma nyo watiyo nego joka inyalo tinwa go so chunowa ni nyaka watim our roles wa represent jowa assembly mano power ma nyo gimiyowa watimo oversight role na the executive team oversight role does not mean that the assembly koro nego gore gi the executive oko fulo ni koro members onego nind etie governor no a assembly as a majority leader gimanjana kono members ni when something is wrong say it mane kinyalo timne corrections to kwa weya ni ma serikandwa ok wadwar ni mondo wagoe koko ok en koko moro makelo ma attract attention mar ji ni Homa Bay County Assembly kia koko nitie kia Homa Bay County koko nitie hapana in a committee raise it as a concern so that it becomes part of the agenda ka use discuss a committee kochuno ni nyaka be as a motion follow the procedures they through the speaker's office or the house business obey raised kele as a motion talk to members mondo konyi kadho gini so that wang'e wabed gi more tools mag timo oversight but as Homa Bay and ne ane the first assembly and ang'eyo kaka the first assembly no operate problem ma wan go en wan gi jomoko mano miyo sama ne wan e first assembly ne okwadhi maber gine magicha gichier kendo kuom jowa moko mondo mi giketo operations mag Homa Bay County Assembly kik dhi bed up to date wabed gi lweny mondo giyud kute moko out of this lweny gisodh but mantiere is a government mar Homa Bay koso gin mana jok mantiere no members ma county assembly gine magicha gikelo tungni e UK exactly gine magikelo tungni but they are few ok ginyal block from our operations yes koro sani no usefwenyo gi kendo ng'eyo kaka uhandle yes awinji nyisane to wach mawuok ni kod kocha machalo kaka iwacho ni tire jod bura moko mag Homa Bay mabende inyalo wach ni they are perceived to be rebels yani ing'iyo gi kaka jok machala ndhoga kaeto nitire wach machore barua ni wuok mabende wachore ni Mbadi ma inja komaro diem ne oketi koke ni mondo mione kaka ugolo jogi e committee machala kama neno ka Mbadi juma mokalo ne okwedo wach nyiri ko wacho ni maki gi gin propaganda in kaka ng'ama nitire ground e Homa Bay County wach ma kama indi be en adieri to ka en tire adieri to nulose nade to ka onge yiero moro bende ne otim nikech wang'eyo ni nitire committees mabende ne oloke oganda yiero gi notim e yo machalo standing orders so ye nasa majority leader yes ne ka nitiere gimo chuno tanyalo ndiko ne speaker mondo waluong special assembly mamano is something ma is in the law koro en upon the speaker mondo chung gini okete ratilo ng'eye kopo ni en gimo yudo karatinde nyise ne ber ka gini bedo ginane special assembly ni waluongo to kete kasto inform members then iluongo the special assembly problem manitie kata mano Raila Amolo Odinga the president of the people kawuono koloso mo form government mo osomo cabinet okonyal tugore kasto osomo ne Aden Duale minister for roads it cannot work to bende onyalo tugore to somo ne Richard Oumogendo ma majority leader dhi bedo koro minister kata mar education ting'e ne kopone asedhi anyalo resign adhi bedo to kasedhi kuro to after 3 months alokora ma jakom ne makora nyono to ene manyo miya tich odwa bedo koda cabinet nang'o
en gi powers again to wacho no oyo dhi yue mondo item parane kopo ni wanyalo tiyo tabiro pari bang'e mak mana ni lemo ni ok dong' nono. We koro wakaw Jeff emwagol e Lolwe TV obi obed minister mar ang'owa education. It happens. So an bende oyiena ni mondo ade whip members from committees. I can just decide to whip ne ng'ane agole committee ne aduoke macha ng'ane bobiro ka. There is nothing wrong with that. So seche mwatimo mano committee no dhi bedo piny kasto gichako gi yiero kendo. Gima notimore kata National Assembly inyalo paro kaka tergini nogol. Kane gifwenyo ni dhi golgi ne gidhi gimanyo court order mano stop the majority leader Duale from the whipping them from the committees. Kane gise stop gi to jogi nowacho ni no gi stop wani ok wade whip gi, but koro wewa whip members wa mondo members wa gi odhi e committee meeting then gigo vote of no confidence ne the chairman. That is what happened. The county assemblies are a replica of the National Assembly. Mana awinji maber Richard. Gima dwani mondo mi wachno to dibed ni kani time kaka majority leader nikech teko to mi mar timo mano ero kani tiere reasons achiel ariyo adek mane neno mano is fine. Gima ne dwa wuok kaendi ni dibed ni nitiere interference mane wuok from outside to moloyo duondo bura mar ODM ma un ni miyo mana chik ni ng'ane ni eritem kama ng'ane no. Dibed ni mano ni nitie. No, adwa nyisi ni ne onge and kata mana barua miwacho ni Mheshimiwa Mbadi nondiko ni an pok anene as a majority leader. En be nowacho ni ne ok ondike. Nowacho ni onge barua machalo kama nondiko ni mano ne propaganda. Moyo no penyi ni dibed ni barua ma kama en gima nitie koso onge. Kawuono ne an e radio nam Lolwe gi Mheshimiwa Osuri. Awinjo kowacho ni gin gi a copy of a letter mane national chairman nondiko. Mane Mbadi ondiko. Koro ka Mbadi nosewacho ni en be ok nondiko barua to kara kia ng'ama wacho ang'o. Nikech barua mana neno ne o address ne majority leader ma en Okukumiregi. Okukumiregi en former chair mar transport. Gima nachaka neno ne en majority whip ma en Julius Gaya. Julius Gaya ne en former park chair. But ka wang'iyo mago waweyo thenge. Iyudo ka ji wacho ni gini en interference mag jowa manigi interest madwa bedo governor. An be awacho negi ni no, wan ok wan subordinates mag jomoko. We are guided by the standing orders mag the assembly. We have the constitution mano bedo passed in 2010. Ka ng'ato nigi doubt then the som gigi te. Majority leader ok bid appointed, obid elected gi members of the majority party through a simple majority. And ingene kata lweny manyo nitiere Homa Bay miwacho ni lweny nitiene. Wan ok wachake as leadership. These few honorable members makawuono complain ogol ge kombe gigi ema nochake ni gidwa golo leadership and they wanted to start with me kaka majority leader. Ne kaka gisegola ne ta over protect the speaker and the clerk. Kage fwenyo ni gidong ji 12. Koro amba wacho ne yawa kata ka in president moseloso cabinet to the same members ma cabinet ni ema loso ni coup. Ng'ama no jomoloso coup gi, do you still just leave them to continue being there and gilokore gele? Mano ne tek. So ne gidwa goli nango. Bende nitiere reason momiyo ne gidwa goli achiel ariyo adek moko so ne gidwa goli Jeff nyoche kancha wadhi e Christmas mwabire New Year. County Assembly is pod near recess. And remember ni wayepo on 13th of this month. Eka officially wadok assembly. Ang'o mosetimore from
December up to sani. Reasons ma jowa gigolo gin gik moko mar very petty ma we cannot share here. Onge kaka ji abich nyalo neno ni ogendo rach. To ogendo marach ni ji 40 gi wiye to ne ogendo ber. Ji 6 to chunge mbele ka. Richo gendo gi wacho ne jok ma wacho no gendo rach, bero gendo gi wacho ne majority ma wacho no gendo ber. Mondo kik nege ne gin ang'owa. Nitie joma nie kanye. Iwinja? So magi problems manitie. And sani koro development money dwa chako biro. Waweya ji ni wago koko ni ji ogore e assembly. Nyaka wa kaw thuolo mondo wang'i away mwadwa timo go dongruok. Sane nyaka wachak ng'iyo ni to pesa mobiro gi gidwa dhi timo ang'o gini. Gik ma gidhi timo go be gin gik ma nyocha nitiere e CIDP wa. To bende sane wase prepare the CIDP mwago koko ne. To this CIDP wadwa time karang'o. Ng'ato ka ng'ato nigi tije. As a chair of a committee, you have a role. As a majority leader, you have a role. As a clerk, the same. So to be the speaker. So okwanyal beda ni koro ne wan wabet. To ji 2-3 moko dang'ne gi nying assembly. Ne kawuono kata chulo mana Jeff. Ne Jeff. Nyocha wadwaro advertise gik moko to Lolwe TV. Otemonwa kama. Nyocha ne onego bed 30,000. So take that check of 30,000. Ne check no nyaka go picha. Nyaka go check no picha makete way bridge. Ne jo assembly kawuono nogolo 30 million ochulo Lolwe. Jo anti corruption to gi other ginane arms. Nyiura ne 30 million no. Lolwe kuro Lolwe nyote mango. Iwinja? Mano kura penji kwadwa tiyo kamano. Mane kako nego watiswel. Sewinjire charo. Wachni mogik ne oganda mar Homa Bay. Ko tieko thuolo okraro. Wachni mogik ne oganda mar Homa Bay giminyalo nyiso gi mondo mi expect kaka joma bende no yiero wuok kombe koni kod kocha dakika achiel. Adwa na kwa Homa Bay. Ne jodalawa. E kanyo wabire second term mar county governments. Nyaka county governments chakre kore ka utieko exactly 5 years plus kata ka 1 month. Puko budho. To kawuono ok wabi wuondore ni pod waketo kia pod wadwa strategize, waketo structures. Kawuono nyaka wa convince jopiny ni bende wadhi tiyo negi. Andadwa na kwa Homa Bay ni mana kaka governor nowacho no dhi weli ng'enyo. Indeed wadhi make sure ni development of the egwenge. Pesa biro bire county sani to pod serikal odino pesa ok bi. And jo oganda wa ung'eyo maber. Kawuono nitiere gik moko ma ok wanyal wacho e public. But pare ne Jeff nyaka kawuono kata pesa pok obire counties. Sana oganda wa miwacho ni nasa strongholds. Jogo pod onyono pesa tamore ni ok bi. Makata gibilo ne msarani. I don't think ni kata mana Kisumu County kata Siaya. Both the executive and the assembly, I don't think ni negisayudo kata pesa magichulo kaka salaries. It is a problem all over. So anadwa mana kwajo wane jothurwa. Without your support, ok wadhi develop our county. But with your support, wabiro develop our county. Omiyo wakwe uru kaka Homa Bay. Ka ng'ato nigi paro moro manyalo konyowa. The offices are open. Just come. Advise accordingly so that we work. Mondo me wadeliver nikech gima jowa dwaro kaka na wacho mokwongo. En yo, en pi, en skunde mabeyo ma nyithindwa some, en osiptende mabeyo ma ka ng'ato dhi to yudo thieth maber. Ka kamano Jeff, agoero kamano ne jo Lolwe TV, agoero kamano ne jok mabe the viewers, agoero kamano ne osiepewa
ma bende go picha. Ageno ni maendi gineno koro onge picha midhi chak igonegi. Zona ne wacho ni idwaro ni picha ugo kama chudore. Maendi to koro giseneno picha ka ibedo ka indi gilolo kendi wuoyo weche. Erokamano. Agoni rekomendo kalo gima wagombo wan bende kaka jo Homa Bay, an bende achiel kuom jo Homa Bay County, ni mondo mi wabed uru mos mondo wane kaka itiyo achiel kachiel weche mag koko e kinde malach ok kel dongruok. Siasa kinde neno serumo, wabed piny jok mano yier jok mano dong, wariwre kanyakla. Gima duong' moloyo en nyaka waket gima oganda wa mbele e weche go mag somo, weche mag pi, weche go mag thieth mondo kaunti marwa mar Homa Bay odongre maber. Ka kamano agoni erokamano maduong' ahinya. Gindo kwa chako do thuolo marwa bro luongi mondo itwak kod oganda wa e Lolwe TV. Erokamano. Kumar wach kod Jeff Lumbaka. Thank you very much.